Jonyuol ko nyisi ni anyango nyathina machako menwa maher. Ok nyal bilo ko. Iriambo ne. Parents mang'eny ok ya nyithindgi. Kido nyathi wuok e ot ko mama muol to ko wuok e dhot orwako kite mar wuoth. Koro kite mong'eye go yie kucho pogore gi mong'eye go e ot. Koro mama ne wacho ni anyango nyathina ok nyal. Be pok nobilo nyaka nene. Ani to ayie kodi ni weche mag tich, unemployment. Bende nigi role magi play. Mano miyo sirikal nigi weche mang'eny moketo. Selieko kan ni ka sirikal wacho ni affordable housing kigero to miyo ji tich. Tich en tich. Mane misingi mar sirikal ma wantie. Mane wuona tiyo ni. Digital jobs. Minyalo time mbui odwa time. Mbui odwa mana order e kong mondo kelna e ot koso mbui ni wanyalo tiyo go. Digital economy. Nitie jobs ma digital economy nyalo create. Omiyo en jukumu marwa mondo wapuonj jowere matindo ni kata bana simino kikawe lweti kama kitiyo kode. Onyalo timo ni weche mang'eny. Ji yudo yuto mang'eny katiyo gi simo mineno. Ker jawacho ga ni diyo kama to dola donjo. Ok en wacha. Nitie youth ma otieno genendi gitiye simo no to giyudo dollars gi. Ang'e wedena mang'eny mosetiyo kamano mayudo pesa yuto through that channel. Weche mag tich en weche ma waduto nyaka wanywakne. Sirikal, private sector, sirikal nyaka mi private sector thuolo mondo oket tije. Uso kong'o kende oket tich ni kiwuok e university 21 to ni gimi kongo neno mogik en uso kong'o. Afadhali wachna kata ni en yawa piko. Tingi kata ji kiko start ni to siling 50 sayudo. Ber. Kata kurangi dugu kiol to in gi giri moro mabet negi yuto moro makare. Molo ni iuso counterfeit. Iuso rwata mabadhiya. Mano atemo wacho ni jok makrosan nikech koro dongi diket rules gi. Jok makrosan as we speak gi 19 years gi 20 years gi 18 years ma already uso sana. Koro sama ruling dibedo implemented nyaka jogi be nyaka gol from this sector nikech ka wacho ni kong'o be ni from 21 and above to sani nitie jok moko matiyo mar 19 years. Koro nakada nyaka ensure ni jogi owuok kuonde mag uso kong'o. Ayaka kamoro ka lela. Na wacho ni magi proposals. Pok gibedo chik. Ba policy kizungu wacho ni for lack of a better word, set the tone. Ema koro odwa tiyo kode kaka ramen. Nikidwa loso chik titiyo kode. Nitie ma ka wabedo gi mbaka ma twak malach. Moko bro wacho ni ma to nyalo tiyo to ma to ok nyal tiyo. Ma ibiro tigo gi mbele kucha. Manyalo tiyo sani wabiro tiyo go. Kwa wacho ni ok dhi us kong'o kama ji leme. Mano to nyaka watim. Kok wacho ni ok nyal us kong'o kuma ji some nyaka watim. Osiptal da use kong'o mondo ang'o otimre. Osiptal to ji odhi neno jotuo, ng'ato dwaro thieth. Kanyo kong'o omiang'o. Kidhi kata mana e beach. Nyano ka osipra moro ndike internet yorni. Ni kata tourism koro dhi gore piny nikech watamore wach kong'o. E dho wede. Mano ji obiro madho kong'o donge nyalo madhi miechgi kuonde magiaye kata pinje magiaye. America nigi higa mar 21. America e piny mwa celebrate malich ahinya kuom weche mag ratiro mag dhano. Iluongo ni civil liberties. America noyalo wach ni nyaka Supreme Court. Ma higa mar 21 ne okadho. Ni wamede higa ni tu 21. Kiwe the fact ni moko to gimbeko nyaka higa 16, nyaka higa 17, 18. To ma kong'o to kata gin giwacho ni 21. Botswana otimo kamano. Botswana en piny mane weche mag HIV notieko piny ma gidong'o na keji 1.5 million. Gikaw route mar 21. Ethiopia teme. South Africa pesa ni koro temo wach 21. Kenya bende osedonjo ero. Wachako conversation. To kopogore kod wach higni 21 no wach machielo ma kata kuma moko mbende nakada ne wach en wachno mano mar uso kong'o kokale mbui kata online sale kachiel kod weche go mag timo home deliveries kata tero ne ng'ato kong'o achiel kachiel nyaka dhode kacha.
mago tibo kume yo machalore nikech kata kopogore kod tero ne ng'ato kong'e dhot. Adier nitiere jonyuol moko ma gin bende ginyanya ko to gibiro go de ot kacha be nyithindo bende pod ibro mana nene. Eme wadwa ni ndo nosewacho ni ting ni ok en ting mar Nakada kende. Ok en ting mar sirikal. En nyaka ting mar janyuol. Adier ikawo ko to biri bolo kanyo. To nyithindo matinde gin curious. Nyathi nyaka wang' wacho to gini mama era ni. Ang'o mani abile matin. Abile go matin. To addiction mana kaka ne jahoch ni osewacho. Ema jalony mar hocho. Addiction kata siso mar math. Kodonjo ni kapod tin na okuogi. Ma higa paka chiel an adongo kamoro mane kichiew kwetani kacha. Kidhi kacha busa. Koro in miyiero kidwa dhi skul kata kidwa dhi skul. Okada wacho kuma na donge. Seche ni ane yam. Koro yiero wakene adhi koso kikadhi. Kawuono ang'o nitie Kiswahili dabo e skul kacha. Kawuono kadhi. Chieng'no wadhi e bungu. Wadhi bilo gimoro. Ok dibed nade ni wana gi piny maonge chike. Chike nyaka bedi. Enforcement. Police okwan go moro monyalo ng'iyo ng'ata. Mana dwana wach kaka. Wabro temo gi law enforcement officers. Emane wacho ngien gi kizungu ni a whole of government approach. Police bro timo mare. O school timo mare. Mbalariany timo mare. Kanisa timo mare. Hospital timo mare. Riwruok mar Nakada ni board mar Nakada wan gi jite, wan gi ginene mar tudruok mar jo Islam ni e board no. Jo Kristo ni e board no. Kata mana jakomba mar board en reverend. Ng'amo udhi school kendo ng'ama dhi e pulpit somo. Nitie role ma kanisa bende timo. Ananya ja Kristo. Abro wacho ni weche kongogi nyaka wayal gi pulpit. Buk mar Ngeche 21 gi 23 kanyo wacho na. Ruodhi mang'eny kongo sego piny. Kata mana Lut kisomo chakruok 19. Lut ka no bilo kuong mokadho kiewo. Ng'e gima notimo. Ng'oriwre gi nyige. Mokela njao. Omiyo en jukumu marwa waduto. Kanisa tim mari. Janyuol tim mari. Sirikal tim mari. Nyathi tim mari. Police tim mari. Sirikal tim mari. Kana be akete yo makare. Ikete yo